kaukelogi e piny. Wawere gi mago odhi motende kod weche mag masira. Riwruok kata wang'e ni motende kod weche mamoko mar riwruok moro mong'ere ni Nyimine Empowerment oloso chenro mar chiwo puonj e weche mag nyodo ne jodak e sub-county ma Bondo e kaunti ma Siaya. En chenro ma otaka yanga e kar chiwo thieth ma Kapio Health Center e nyasi motele kod jakom mar riwruogno Lona Nyandat. Bende wacho ni chenro no geto mine mapod tindo, mago mani kod ng'ol mopogore opogore kod mago modak kod kute mag ayaki. Nyandat wacho ni gisefwenyo ni mine go osebedo kiketo tenge kendo ok nywandgi e thoth chenro ma ithoro bagi e gwengego. Ka bende wacho ni gibiro nywando puonj e wi chenro mag komo nyuol, puonj e wi tuoche mamako joma mine moting'o kansa mar thuno, pim e wi tuo mar ayaki kod tuoche mamoko mathoro mako joma mine. Oywago nok mar yedhe mag komo nyuol e kaunti ma Siaya, wacho ni gigeto kelo yedhego ne mine maoyo 1,000 e kaunti no. Young women living with HIV also be neglected when it comes to matters of sexual and reproductive health, especially access to services. Or you don't need opinion access services either because services gine subtende ginte konde mabor manyiwa mong'ol ok nyal chope, ama services gintie subtile ndio but moko are being charged. For example, kata removing or inserting an FP method is being charged in some facilities. So we have decided to bring this closer home to our young women to ensure that then they're able to access these services. Gimanyalo kwayo sirikal mondo konyo ni gibed ka giketo services kaka koro makawuono ni gikete mapiyo piyo, kata ka koni ginyalo kawo ting' mar services mag thieth. Nikech sana wan jomong'ol wayudo pek sana kuom thieth, nikech mondo mi kaw garama no ikaw nauli kini ni oposti samoro gimigole bende